Game ya home itakuwa rahisi hata kuprepare game ya home. Kama chalnya koromga juang 2K mag Tony Sen Super Cup ekar chungon bura ma Kibra ne ochope ngiende udhiamo makawuono kati marwa kini ma Santiago emano bedo joloch bang'aro the legs za beach achiel e paw 2K ma Woodley Grounds. Tukigo mano yo clubs mauke Wadsa Beach kamutingo Lindi, Sarangombe, Makina, Line Saba kod Woodley ochan kod Tony Sen mar puonjo rowere wi rach tiyo kod yedhe mameroji kachiel kod jiwo talanta mag rowerego. Kolose kinde ni Tony Sine kwayo rowere mondo mi kik keth ngima manyime kuom tiyo kod yedhe mameroji to ahinya kinde ni mabende koloro skunde mapachoka. Chenro mar tiyo gedo mar paw tuke ma Woodley mosekaw thuolo mar higni 3 bende oyangore bang' County Assembly ma Nairobi puodho omenda mar tayo chenrono. Tim marwa keini ma Santiago yudo kombe kod omenda mar siling 70,000 kinde ma Lexus tono wuok kod 30,000 bang' kaw thuolo mar ariyo. Kidieny mar joma chwo joloch dhi yudo omenda maromo siling 300,000 kaka timbe duto 32 mane otugo e tuke makamago dhi yudo lep tugo kata jersey. We decided we better keep our boys and girls busy. So we decided to start a tournament for them. Yeah, and now this is the day, the final day. It has run for the last 2 months. Yeah, so imagine for the last 2 months, our boys and girls have been busy. Through my friend Ken, through my friend Wajakoya, we've been engaging our boys and girls, educating them about the use of drugs, the use of alcohol. So we've achieved. I can say we've achieved. Odhi nyime jotugo mag opich adhula, volleyball kachiel kod basketball e county